Erokamano kuom keto Ramogi TV kanido koro miyo duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC thuolo mar duoko ne jopiny lowo mayudore bungu ma Karura maromo heka 7.1 bang' ka chudhe noyake. Cynthia Onyango miyo sigana mar lobno manengo ne romo bilion 2.8. Lobno maotisi ni Nairobi Block 91/386 bungu ma Karura wachne oseyuare doho aming'a chakre higa mar 2007 mane EACC ochwale bura doho mondo mine yang wuon mare. Bura magikone EACC nyocha oloyo kendo koro lobno duokne jopiny ka owuok kuom kambi mar Gigiri Court ma iyango ni ne ousnegi gi jatend migao machon JJ Kamotho. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura Forest. So when the minister was allocated that parcel of land, he sold it to a private individual, a company called Gigiri Court Limited. The intention of that particular individual or rather company was to set up residential houses in this part of the land. Yatatije mar EACC Abdi Mohamud olero ni mae na achiel kuom buche magisebedo ka giluwo kuom kinde malach kendo siemo jogo mani kod mwandu mag jopiny ataro mar chik to paro ni ok bi jukgi. Inform the public and specifically public officials who tend to grab public property that eventually it may take a while, but eventually that property will be reverted back to the public. Unyiso achudhe mani kod miluma mar yako mwandu jopiny ahinya to jotije sirikal ni EACC pimo gi kod angoch tiang kendo dhi muocho buche mibadhi doho ikinde manyime ma ok odewo wangi. Very soon you will see us filing suits for recovery of assets on very senior individuals in government, because that one is solely solely the mandate of EACC, and we have the mandate to approach the court for recovery of the assets. Beatrice Mbula maena achiel kuom apisas marito bunge pachoka okwayo jopiny mondo thegre kod yako kod ketho bunge ma pachoka kaluwore ni gikonyo yore mathoth e bero ngima dhano. EACC, we are very glad that we have been working together in terms of bringing back what we have lost through grabbing, and we also work with other security agencies to try and maintain our boundaries, to try and ensure that no encroachment happens in the forest, because these forests are for all of us. All these public goods that they give are for all of us, and we would not like to lose any tree or any bit of forest. Lobno en achiel kuom mwandu ma EACC oseduoko e lwet jopiny ikinde mar higa achiel mokalo ka ikinde ni bende moheo buche 80 mag duoko mwandu jopiny osechwal e doho mageto duoko ne jopiny mwandu manengo giromo bilion 4.8. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Karura Forest, Nairobi.